2027. Mbadi wacho ni Ruto osenyiso ni en ema onyalo mako bad oganda Luo kendo chwalo negi chenro mag dongruok bang' chugo sirikal ma manywanda kendo onge ng'ata ng'ata manyalo ketho winjruokno e kind jotelo ariyogo. Okoni yiero ma 2027 gibiro chungi jatend piny William Ruto, mak mana ka Ruto owuon ema oneno mar siro gai mar ODM Raila Odinga e yierono. Jaod bura masiro winjruok e kind Ruto to gi Raila Odinga ne okwedo joma paro ni winjruok e kind jotelo ariyogo nyalo rumo gi e kore ka giwacho ni ODM gi UDA biro tiyo kanyakla. UDA tiyo pamoja kiko ito kwa dual wadhi nyaka 2027 kendo wadhi nyaka 2032 kendo wadhi nyaka chieng' moro Yesu ema en ng'adi ni koro sa orumo gima nyalo mondo umnago ne Ruto kura en gimoro nikende en ni kang wabedo piny to wawacho no hoyo Ruto yie wene Raila mane kwagoyo ne ng'amok Ruto kura wan pod wagoyo mbaka 2027 wawuotho kanyakla ok wadog chien. But wambe wanyise ni kochopo 2027 wanyalo kwaye ni mondo wene jakom kwani iko nini donge wambe wanya kwaye oko wacho ni wabaro waketho ot wapenja ni to in be misekonyo wan donge dimiye jakom ing'eni sami hero Ruto ka be mi Mbadi tich mayot mar keto pesa kako dwaro mok pinje sama joluo dhi barabara to Ruto nyalo penje to nyang to ma jodala to goko kondi pesa getiketo ni gina. Rais na Raila Amolo Odinga wako pamba kwa pamba watakaa mpaka 2027 tumalize 2032 kwani mzee baba amezeeka. Neni tiere mtego moro manoket ne baba State House dongu we wachwa mtego cha kendo ka kendo chako wuok oko niko baba donjo nitiyo gi Ruto kendo dwaro ket mtego ni mondo wawuog e sirikal Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula ojiwo jodak mag Imbo mar Kenya mondo bi osil lwedo jatend piny William Ruto e yiero maduong' 2027 kaka yo mar yudo thuolo maber mar golo jotelo madhi kar Ruto e yiero mar 2032 kanoloso e nyasi mar dhialo winjruok mar wakeini mag Imbo mar Kenya e kaunti ma Busia. Wetangula nolero ni gwenge mag Imbo ma Kenya nigi kwan maduong' mar jogo ombulu gino mamiyo gi thuolo maber mar kawo tend piny Kenya yiero mar 2032. Nomedo wacho ni okang' mar Ruto gwelo Musalia Mudavadi kaka ogai mar jotend migepe, gwelo jotelo mamoko mawuok Imbo mar Kenya e sirikal mare kaachiel gi siro yiero mar spika mar od bura en ranyisi moromo ni Ruto dwaro mar riwo oganda duto ma pachoka. Wetangula bende nosiro pako duond bura mar ODM kuom donjo e serikal. Peke yake. Hii safari hakuna mtu ataiweza kwa matusi. Hii safari hakuna mtu ataiweza kwa chuki. Hii safari hakuna mtu ataiweza kwa kuwa yeye ndiye anajua wengine hawajui. Lazima tutembee pamoja, tuunganishe kila mtu. Awe nani, hata hao vijana wanapiga kelele. Mimi huwa naomba nasema Yesu alisema forgive them, they know not know what they are doing. Watarudi tuwachinjie ng'ombe kama the prodigal son in the Bible. Weta atembee na Oparanya atembee na Mudavadi ndio sisi watu wa Western tunataka tukue. Mutni no neno e laro mar sikul mag Atoto mayudore kadak ma joma yutogi ni piny ma Mukuru kwa Ruben Nairobi. E kinde matin sikulno ne dwaro yawe kendo toka ne josiasa magi sikulno eroke mayo gi sikulno kendo dwaro loke ma sirikal. Kaluwore gi Gideon Dambuki ma en maneja mar Gatoto Integrated Development Program, josiasa e gwengego osebedo ka oro rowere momanore gi lweny kaachiel kod obila mageng'o gi donjo e sikulno kata obedo ni doho nogolo chik mondo mi oduok tend sikulno e lwet jogi machon. Jonyuol kaachiel gi jopuonjre sani wacho ni koro gidwaro ni mondo mi gichul fees gima ne ok gitimre chon kaluwore ni sikulno ne siro kod joma chunygi ng'won. Today has been very frustrating because first of all we see the gate closed and we are not allowed to come in simply because they are hired goons who have been deployed to frustrate our efforts of getting into the compound.
Children are frustrated, parents are frustrated, and that also includes our staff. Ningependa kusema hii shule kabla haijakuwa public tulikuwa na vitu kama festival, tulikuwa na nini games, lakini sasa hivi nimekuja unaweza pata wanafunzi walikuwa wanaenda niseme kwaya wanaimba mashairi, lakini sasa hivi nimekuwa ya government hakuna vitu kama hizo zinaendelea. Mimi ningependa kusema tena walimu wetu acha niongee wawezi understand, yani wanafunzi wanadai mtu akuwe na full school uniform na mzazi ana kazi tu, wazazi wetu wanahangaika hapa nje. Nimesoma from baby class to class 8 na nikapewa barua yangu ya class 8. Lakini sasa hivi mtoto wangu ananiambia mama naenda shule, teacher alisema nisiende shule kama sijatoa 20 bob ya tuition. It walituletea. Kuna masaa unaweza sahau. Yes niko bole, hatuna kazi mtaa. Unapata hata kuna time una hiyo 5 bob. Sasa hii gava imekuja kusaidia pale jaitwa sawa. Sisi hatujalemewa. Sisi tuko sawa. Mimi kwanza mimi gava na hii shule. Mimi student leader. Nashindwa what's going on, sawa? Nilikuwa mdeadly comp. Mimi nilikuwa naingia computer lab. Siku hizi hata sijui rada kwani. Ni nini wanaendeleza? Si wache tusome. Juu sasa hata mimi sioni wakisaidia. Shule ni ya government vile wanasema, hakuna maji ya kunywa. Jatend piny William Ruto olando madhi aloti mar Harambee Stars gi mich mopogore opogore motelo ne chakruok mar tuke mag CHAN ma higa 2024. Ruto singo machiwo omenda ne timno e kidienje lendo mane ochiwo kiny ma kawuono e limbe mare manotimo kama ka timno erogo e tach. Mana kaka jafwambo marwa James Opondo japicha lero, jotugo ka jatugo biro yudo $1,000,000 e loch moro amora ka gin thuolo mar yudo $600,000 ka giloyo kombe mar CHAN. Motelo ne tukgi mokwongo mar CHAN gi tim mar DR Congo e alap ma Moi International Sports Center Kasarani chieng' Jumapil kochakore saa 9. Jatend piny William Ruto kelo mijing'o ne tim mar Harambee Stars. Ruto nosingo ne tim mar Harambee Stars ne obiro chiwo negi mich mar omenda gino ma ineno kaka goyo mijing'o tim mar Harambee Stars. Jatugo ka jatugo biro yudo omenda maromo $1,000,000 e tugo magiloyo, ka e tugo magiwuok e modhi jatugo ka jatugo biro yudo omenda maromo $500,000. Timno mar Harambee Stars nigi thuolo mar yudo $60,000,000 ponono ne gichopo e quarter finals. Chopo e tielo mar nus finals biro miyo timno $70,000,000 ka mogik en omenda maromo $1,600,000 ma timno biro yudo ka gikawo kombe mar CHAN. So every game that you win, killer player 1 million, total 40 million. If you qualify at the quarters, same total 60 million. If you qualify at the semis, 70 million. If you qualify at the finals, 90. You're the total 600 and something million. Sasa mujipanga. Melewana. Do you have a deal, my friend? Eromono mane otimo achiel kachiel gi jotugo, jatend piny William Ruto nojiwo tim mar Harambee Stars ka achiel gi coaches magi mondo otim maber kolero negi ni jo Kenya duto nitiere tokgi. Our party is Harambee Stars. All of us. All the other parties tuweke chini. Our party is Harambee Stars. And our slogan is Stars must win. Bende nomedo wacho ni singo mane ochiwo mar piny Kenya bago tuke mag CHAN ka achiel gi mago mag pinje Afrika higa mar 2027 en gino mane otimo gi chia kogeno ni obiro miyo Kenya bedo e rang'iny gi pinje mamoko. Kotelne gi kocha Benny McCarthy mowuok e piny mar Afrika ma milambo, Kenya lao simbo mar kawo kombeno kuom thuolo mokwongo. We're just gonna want to make everyone proud, and we will do our best that we will be there until the last man standing comes 29th of August. We want to be in that final, and we're going to be in that final. So. Tukego ma obag kanyakla gi piny mar Tanzania gi Uganda liet koro ni kuom jotugo mar nyiso kitugo makare kendo kawo okombeno. Singo mar omenda ma opedhe nyim timno geno nitiere ni Kenya biro goyo kang' maduong' e tuke mag CHAN. Tukego chakore ayango chieng' ma kawuono e piny mar Tanzania kama tim maduong' mar Taifa Stars biro rakore gi tim mar Burkina Faso. We are all behind you. Please make us proud. James Opondo, Ramogi TV.
Nairobi. Erokamano Nyakfaramogi, mano singo maber ma ageno ni ka jotugo mar Harambee Stars dwaro pesa to ma thuolo. Wakaw yweyo mokwongo e migago kik idhi mabor. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Royal Mabati Factory Limited yud mwandu wa ginengo mogonyore e uso mar dir higa. Corrugated to kod box profile e nengo mar $405 kende mita ka mita. Brick tile e nengo mar $882 mita ka mita to kod roman tile e nengo mar $517 kende. Bid mus wakel ni mwandu ni nyaka idhudi kamora mora ma intie pachoka. Gochno e namba ma en 0722 638 kata ket oda mari e mbui ma en www.royalmabati.com. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Siku njema huonekana asubuhi. Januari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mipipi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wow. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Machiegni kendo jopur niang' e kaunti ma Migori ywago dok piny mar pur niang' ka gidwaro mondo mi kambi rego niang' ma Sony kotenore kod piny owacho jol jopur niang' ka gichiwo mbolea, kothe kod puro ne jopur gi kony mamoko. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mathoth kowuok e kaunti namba 44. Pur man niang' osebedo ka dok piny e kaunti Migori kaluwore kod lipot mogol kod rwakruok mar jopur niang' e kaunti ni. Ma osebed ka itino kod midhieche ma osebedo kokwako sekta no mar niang' ma oting'o mano mar leo mar chudo, deke beto niang' kaachiel kod mamoko. Ani ken development ok ber nikech chien kucha nyocha nitie problems mang'eny ma nyocha no discourage farmers e wach mar ken development. Nienge mano be beto mang'eny gi nyo gin ma under age.
to underage ok mi japur yuto. Omiyo kambi yuto in terms of molasses. Samoro kano oking'e ng'ato to niangi ok bet ni e wang' sa. Ka oking'e ng'ato to niangi ok chuli e wang' sa. Koro sani wadwaro ni mondo ji obeda treated equally. Kata kamano, kalure kod lokruok ma osebed e sekta no mar niang' e pacho kae, ma oting'o mar keto kembe mag piny owacho e lwet ji giwegi e yorno ma Kodesa, geno nitiere ni pur mar niang' nyalo medore ka jopur oseketo dwaro mopogore opogore ne kambi mar Sony Masani oseketi e lwet ji giwegi yor Kodesa. Tiyo kata mana higni 2 kapok ochuli, kendo mane ema nomiyo ng'eny farmers ogore piny. Obet niangi ok inyal mi pesa ichak itimogo maintenance maniang makoro ne ng'eny jopur ogore piny. Koro sani kaka private osekawe ni wagombo ni change obedie, ma ka giwacho ni gichulo ji ndalo 4 kata after 1 week to obed exactly that. Omiyo wagombo ni ka sani koro kambi ni e private obed ni en kambi makoro dwa winjo duond japur kendo dwa winjo ywak japur kendo gombo ni mondo los gik machando japur. E kinde romo ma jopur niang' buo riwruok mar Kenya Federation of Sugarcane Farmers, romo manie Bagibo ma Wendo, jopur niang' wach ne siro pur niang'. Ka ipuro negi puothe, imiyogi mbolea kaachiel kod kodhi, ema kolo nyalo jiwo pur mar niang'. Ne Sony chiwo mbolea. Chon kabisa Sony ne golo nyaka pesa midoyogo. Pur ne ber kendo ne ting'o ji malo. To koro sani pur no biro ma pur ne maduoki chien. Occupy puothi for kata over 2 years, yonge gimora mara micham, kata gweno kinyal pidho gwang' ni e dot, to pesa in the long last onge. Are also expecting what do I do prompt payment, so that when the farmers deliver their crops, they also get their payment on time. Chon kane Sony ochiwo kodhi, to kodhi ni ng'ade kata mana dandala dek, ma ok wei nono makata ndururu. Koro no gik kuma kogine samoro ing'adi te makata nduru mi dong gi negative. Kata beni kambi mar Sony Masalo ni Sony 2025 bang' kawo ke lwet ji giwegi e yor Kodesa osechako chulo jopur e kinde mar ndalo 7. Jopur niang' wacho ni gidwaro mondo koro ma oketi e yor andika. Ng'amo mi Sony owacho ni to gik machalo pur odwa time ang'o, gik machalo survey, gik machalo chudo manyicho wacho kik owach verbally gi dhoge, to wach gima ong'eyo no bro timo to nyaka ket gi andika. Kata sani niang' ibeto tibete ka kore gatache gi ka kodhi ok winjre. Jopur niang' bende kodwaro mondo koro piny owacho dwok piny sukari ma inyiewo kowuok e piny moko ka ikele pacho kae kendo ket maino e chiro jopur mag niang' e puro niang' moromo. Sani koro wan gi factories mang'eny. Daher ni mondo sirikal kanyalo yie to koro kik import sukari ka oko. To nekech cost of production of sukari e gweng'wa kaeni osebedo malo, to mabedo imported ikelo gi nengo ma cheap. Koro inwang'o ni mekewa gi ok dhi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Moko kuom josiasa mawuok e gwenge ma Ukambani opako jatend piny William Ruto kuom golo ne jonyuol osigo mapek e weche mag somo e kinde ni ma sirikal oduoko piny omenda ma jopuonjre chulo e mbalariany e kind atamalo 15 nyaka 40. Jaod bura ma Mwala Vincent Musyoka, nyawadgi ma Kibwezi West Mwengi Mutuse kod jaod bura mogwel mar ODM Beth Siengo wacho ni duoko piny school fees e mbalariany dhi miyo jopuonjre mawuok e anyuola mochando thuolo maber madhi e mbalariany kendo chopo lek magi. Jotelogo wacho ni okang' ma kamano en loch maduong' ne jonyuol kod jolony e sekta mag somo ma osebedo ka chwalo ng'ur margi ewi pek mar somo e pacho ka. Sasa tumekuja kwa empowerment ya watu wa bodaboda. Promise watu wa bodaboda, hii safari tutasonga na nyinyi kabisa. Hiyo naye ni kweli, hiyo ni real empowerment tumefanya. Sikia watu wamepiga kelele huko, wanasema empowerment, sijui umepewa pesa ngapi, sijui umepewa pesa ngapi. Sasa wewe kama una complain namna gani? Kama umeona imepeanwa pesa fulani, kama umeona Kawaya amekuja hapa amepatiana 5,000, kama apeana 10,000, wewe ungeleta hapo 10,000 ingebaki 10. Wazazi wa Kenya wengi walikuwa wanalia kwamba ile karo ambayo ilikuwa inatozwa na university zetu ilikuwa kubwa na hawangeweza wale ambao ni wazazi maskini. Tunataka tushukuru
tunashukuru kwa sababu jana tumeona serikali imepunguza karo za university zetu, ndio wazazi maskini waweze kusomesha watoto wao, because education is the equalizer. Maana watoto wakipata masomo tunapunguza umasikini. Asante sana Rais, kwa sababu umesikia kilio cha Wakenya na unatembea na sisi. Na sisi tunakuahidi 10 bila break, kwa sababu wewe unajua na unajali Wakenya. Tim mar volleyball mar kidieny mar nyiri manie bwo higni 20 wuok e pacho ka kawuono ka gidhi Yaounde e piny Cameroon ne piem mag pinje Afrika ma 2025. Piem mag jotugo ma hikgi ok ohingo 20 go ibiro bagi tarik 3 nyaka 12 dwe mar 8. Bende ema ibiro ti godo kaka tuke mag ng'ado tiko ne piem mag piny mangima ma higa manyien. I'm very confident. I have listened to the players where they are playing, and I have no doubt that this team is going to do a lot of pride for our country. When you are given the national flag, it means the 55 million Kenyans are represented. So when you are playing, you are not just playing for yourself, you are playing for Kenya. Erokamano nyakwara Mogi kuom thuolo mari duto. Mago ne gin weche manyien mag migago. Wageno ni tim mar Harambee Stars biro timo maber e tuke mag CHAN ka kiny gigo tugo margi mokwongo gi DR Congo. Ka ok kamano to wabiro kelo ni mathoth e paw tuke koromo saa 8. Med bedo kodwa. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, riti masani. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema